luwore koda iro mabende koro thung'i gie kanyo no ero. Ang'eyo ni en tijno mabende ok yot kata obedo ni untiere oko kanyo kama bende jong'anyo kachiel kod obila rakore. Mano kanyo Walter Nyambago wacho ni osewuok Uthiru kendo gie kinde ni entiere Kitengela kama rakruok e kind obila kachiel kod jong'anyo otimore marach kendo temo mana luono machiegni kaluwore koda weche mabende dhi nyime kaluwore koda ng'anyo mobagi e kaunti ma Kajiado. Nyakora mogi ka owuok kanyo achiel kachiel aden mondo wadhi e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu kama reporter marwa Millicent Adhiambo osebedo ka bende luwo chal mar boma ma Kisumu mar mondo mi olernwa achiel kachiel ne to ang'o madhi nyime. Millicent, ponono ni nyalo winja lernwa ni to lwasi mar Kisumu chalo nade kuom thuolo malach e ng'anyo mosebedo ka timore. Waneno ka Kisumu niga gi kwe kendo kinde moko obila ok rakre kod jong'anyo kaluwore koda kako bag ng'anyo makamano gi kwe. Inyalo mana nyiso ni to kawuono ni ng'anyo osebagi, ponono ni en gima dhi mbele, lwasi chalo nade? Erokamano ahinya Simfros, achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu kuma bende ng'anyo ne ochakore gimoro saa 5:30 mar onyango, ka bende ng'anyo no nochakore kowuok Kondele ka oluorore e chuny boma ma Kisumu. Ma bende rowere go mane ng'anyo okinyi ma kawuono wuothgi mokwongo kowuok Kondele ne gikwongo gitemo chopo e kar jot mar jatend piny ma Kisumu, kuma bende ne gidhi kanyo kata kamano ne giyudo ka obila nojiwo arita mane ok ginyalo donjo e kar jot jatend piny ma Kisumu. An ka ndi moko kuom rowere ma osebedo kaluwore e chuny boma kae ndi ka ging'anyo mar sundo sirikal mar jatend piny William Ruto mondo mi ogwe tao. Adwa ni akaw pachgi achiel kachiel mondo ginyiswa ni to kawuono gi chieng' tich ariyo ang'o miyo ne giwuok e ndara to ging'anyo ne wach mane machiegni. Abo chako kod king'iyo kamera chako gi nyingi mondo kawuono ang'o miyo ng'anyo. Ma en Baba Bilal mong'e mapile chande. Kekano wasenyiso ni demonstration marwa kwa boyo chien, kekano wasenyiso ni en Thursday gi Tuesday ma kawaida, kekano waselando. Koro gisani nwa neno ka teko no serumo ni jaduong'ni, to baba nwa neno ko odwa miye stro gi pi mondo omed modho, omed dhi mbele gi gweyo mabeyo kwa nyaliye. Koro mokwongo kabisa wadwa nyiso baba ni gima no otemo wuoye about to mano wacho mana mare, lakini part marwa wan ok wan kode. Gisani odhi oywe, time mare oserumo. To Kenya kae wadhi timo ne gimiluongo ni restart. Wadhi restart Kenya. Nenda ku restart Kenya. Venye tulishasema nenda ku restart Kenya. Kama Ruto amekataa kushuka, hiyo kitu tunakata na inakatika. Anikaja Kisumu, nika Kisumu nasema kuwa lazima tuandamane, lazima tuandamane, maisha ni ngumu. Vijana wana kazi, serikali atuua. Jana waliua tu Kware na wakasema ni watu gani wao vijana Kware, ati kijana mmoja. Hiyo ni uongo. Serikali ushuka. Kisumu tuogopi. Jenzi oye. Kwa majina hiki Kisumu Ruto ya kadea. Mana kamano Simfros kaka inyalo ng'iyo e kinde no mane watimo ng'anyo, ineno ka obila odonjo kaendi kendo okeyo jong'anyo kod iro malung'o wang'. To sachungicho inyalo neno ka